Machiegni paw tuke kocha mar Gor Mahia leo Neiva okwayo johera mag Kogalo mondo ochop kar rombgi chieng' Jumapil e alap manyayo kama klab mar Gor Mahia biro rakore gi klab mar Ahly e tuke mag CAF Champions League. Kogalo manyo tiko mag donje grube E tuke mag Champions League higani, kata kamano nyaka gilo klab mar Ahly e tielo ariyo mag donje grube. Tielo mokwongo ibiro bagi alap manyayo Jumapil. Gor Mahia nodonjo e tielo mar ariyo mag tukegi bang' loyo tim mar El Merrick Bentiu gonde 5-1. Klab mar Ahly joloch tukegi season mokalo ka nyaka sani gimako thuolo mokwongo e chung' mar klepe pinje Afrika. We should push ourselves, to try maintain the high level of football, to be able to play against them over here, because no makes sense just play to play. We should try the win or win, because over there, over there it's not so easy for us away. That's why you should play over here very, very well to be able to, to make the decision away. That's why for us over here we think about the win the game. It's not easy, but we should do. Ahly biro tugo ne klab mar Al Nassr matugo e lig maduong' piny mar riwruok pinje